Machiegni nyikwara mag jwang' wang' jowi marwa kaendi kama bende wakelonu weche ma ka gi kacha kamolo kakalo gode gaore kama kawuono to bende wantiere kaendi gi MP Malang'ata 001 ma bende nyo yier midendo ni Felix Odiwuor aka Jalas. Jalas ne waer mar penj ni to ang'o gini madhi mbele sani e Supreme Court kacha chande kaluwore gi evidence ma bende Jazimio nyolwaro e nyim doho mondo mi ong'adi bura. Bende nitie geno koso pod onge geno? To geno nitie kendo geno nitie maduong' kabisa. Ok wanyal bedo ni nwakelo evidence Supreme Court kacha kendo evidence lori mangima kasto wacho ni lori no en mana yamo lelo. Ineno lawyers adi? Lawyers ne wan go 42. G42 modhi school ipane ginyalo yie kawo tich ka onge gimidhi tim kan. Matiene uneno ni geno nitie. Geno ne kacho mera. Gicha Raila chamo. Kendo koro kwadra ni atini gimoro ni rera. Koro nyaka kwan kura kachiel titimo forensic audit. Forensic audit to Chebukati nyaka lande ni Raila is the 5th president of Kenya. Okay, kumara kendo mondo winyo. Nikech Supreme Court nigi powers mar kono Chebukati mondo land Raila ni the 5th. Nikech idhi kwani katidhi yud ka Raila oyombo Ruto mabor kabisa. Erokamano Felix, erokamano. Nyikwara mag jwang' uwinjo kanyo endo kama bende Jalas oliekonwa kanyo matien kabisa ni geno bende nyalo bede. To kata kamano gima duogo afwenyo ni awuoyo gi MC Omari Nash ok kata Jalas.